jogo mane wacho ni gin assistant professors mane ntiere kar kanyo ka inyalo wachgi kaachiel koda ka mano wanya bedo kwa wacho kanyo ni gin tutorial fellows mane ntiere, graduate assistant mane ntiere, assistant lecturers, ni wacho ni ochopo higni 70 ka nitie jok mantie kata senior lecturers, associate professors kod professors ma koro onego retire at higni 74. Higni gi depende achiel kuom gigo ma bende wacho ni pesa itiyogo mathoth kuom chulo jogo ma ponono onego bed ni oseretire koso kwano mar higa neno donjo kama chal nade. Erokamano. Kachako gi miwacho mogik wach mar retirement age, mano kaka nanyisi sani retirement age university ka opogore. Kaka Maseno en higni 70. Kidhi university machielo kaka Just Bath waka en 74. Universities moko kaka Egerton en 65. Koro mane anyisi ni harmonization keto gigi machalre mane achiel kuom gimane wadwaro mondo kete CBA manyien ni. Koro negi winjore ma gike wacho ni joma nie lecturers gi senior lecturers, associate professors gi professors buro retire higni 74. To joma ni graduate assistants, assistant lecturers gi tutorial fellows buro retire higni 70. Kendo ne gikete maber ni to kopo ni samoro ne in assistant lecturer wakao ni just majite dhi dala higni 74 to ok dhi duoki piny 70. Jomidhi ndik manyien ema biro dhi nyaka 70 ni. To jomoro di nosendiki to biro dhi mantiere chon cha. Koro no okoloke joma ne benefit ma higni ne nitie malo ne dong' mana malo kucho. To joma ne nitie piny ka to biro malo mondo gigi obed machalre. Mana kaka na wacho ni university ka nitie chaos. Ng'ama noloko lwedo anya wacho ok nanyalo wacho en sirkal nikech value mokwongo nwabedo piny ma ji ogo kwan ma wawinjore pesa monego chiw. Koro kaka gini gidok Nairobi gibiro gi 4.3 billion ok wang'eyo. Koro gine ma giloko lwedo ko pok ginyiswa gimomiyo giloko figano. To universities ka nitie chaos mang'eny, an mana kaka nodalo wacho ok en wach pesa kende mwawuoyo. Kwa chako nyisi gik ma timore to dhogi biro moko. For example, Maseno kama ntiere iyudo ka daktari achiel kamae ipuonjo classes mag undergraduate, ipuonjo courses 5. Ka nitie ng'ama biro matimo masters inyisi ni Steve mag masters gi tipuonjo nono, ng'ato chako odhironi 2 moko. Ka ja PhD nitie ochako medi kanyo. Koro workload lecturers nitie matin. Ki kao Maseno nego beni wan gi lecturers ka tin sano nego beni gin 700 to wan mana ji 380 kanyo ero. Koro wabedo overworked ma yudo ka ng'ato tiyo wuok tich nyaka tich 5 ma moro pod ochako tiyo weekend to magi pod waleng'a wadwaro mana msara matin mondo konywa ginie. Kidhi university sanie sama classes dhi mbele iseneno kata picha moko mane ringe mbui ma yudo ka nyithindo bedo nyaka oko tipuonjo. Koro wan gi sirkal ma ok value education. Kasto gik ma gi concentrate on yudo ka gin gik ma relevant kipachwa. Yudo ka university nyalo wuok to dhi ng'iewo bus manyien kata dek to kinyiso geni okay adwaro mondo ayud matiro manyalo print nego nyithindo kat to na kendo ywaruok. Koro issues mag universities ng'eny and government sirkal onengo bed joma kawo gik moko ma serious. Ok en pesa kende mwadwaro, pesa no to wadwaro, to nitie gik monengo ging'i. Ki somo return to work formula no nitie gik mang'eny mana kaka ni wacho. Nitie ka mortgage and car loan ma jomoko yudo matie sirkal ka wan otamruok miwa godo. And ang'eyo ni chien kucho lecturers ni nyalo import gari Kenya ka maonge duty manichulo. Mago ne gidhi ma gikalo te. Chien kucho professors ne yudo salary marom gi permanent secretaries. Sani tinde professor yudo entertainment allowance mar permanent secretary kende mane gross ma professor yudo. Koro wan gi issues mang'eny and ki dhi ground weche tech. Lecturers jopuonj balariany jomati university winjo matek. Kawuono en tarik 30 universities mosechulo jotich mag universities jopuonj mati universities nyaka kawuono thothgi pok ochulo msara. To jo sirkal mamoko to nosechulo. Yudo ka universities moko chopo tarik 15 pok ochuli pesa. Koro watiyo mi kata to msachi ni odhi biro karang'o.
university ka yudo ni government wacho ni nyaka giyor capitation, sani gidwa ni mondo ka osechok fee ma nyithindo ochulo kore ka chulwa. Koro nitie issues mang'eny ma wan godo gi sirkal, to ka wabedo